Odhiane mbele ni thoth jodolo mag din Islam manotele nyasi mar Eid odiochieng' ma kawuono okwayo piny owacho mondo twag kod lakteche mar tieko ng'anyo manie odiochieng' mar 28. Riwruok mar jolony e weche mag yedhe Pharmaceutical Society of Kenya bende nokoni gichung' motegno kod lakteche ng'anyo madhi nyime pacho kaendi. To kata kamano, jakom mar duol marango osara mar jotich piny owacho Lin Mengich to lero ni osara ma lakteche dwaro ok nyalre. Judith Omondi nigi ler mar wachni. Wach mar ng'anyo mar lakteche pod medo nyayo twak e pachoka. E kinde nyasi mar Eid manobak kod oganda mag din Islam e pachoka, thoth jodolo kwayo piny owacho mondo bed gi twak makelo winjruok e kindgi kod lakteche. Kwayo sirikal mar mondo ging'iye dakteche mogomogi gi wang' maber, nikech wang'eyo maber ni ngima mar dhano ni e lwet Nyasaye. To king'iyo be maber, iyudo ka kendo kalo kuom dakteche mar mondo jano oyud ngima maber. Wachandore. Kila kitu ni sikizano, kila kitu ni mdomo. Tukisikizana ni mzuri. Daktari pia wapewa kitu kidogo, waendelea na kazi yao. Jodolo gikoni thoth jo Kenya onge nyalo mar chulo ute thieth mag ji giwegi, kendo gi masiche mag apaya matimore pachoka, piny nyalo bedo matek poni lakteche ok odok e tich. Joma nigi pesa ok nyal winjo pekni nikech gin gidhi e private hospitals kendo giyudo matibabu kaka dwarore. But jowa ma chuto gini piny mategemea sirikali mar county, sirikali mar national government winjo matek kabisa. Akwaya Waislamu kawuono wuoge uruoko mondo wuothe osuptende une kaka ji chandore mondo waket lamo together mondo sirikal owinji wak mar madakteche odonje tich. Ng'anyo mar lakteche ni odiochieng' mar 28 ka riwruoge mamoko singo riwore ng'anyo no juma manyien. Bende riwruok mar jolony e weche mag yedhe Pharmaceutical Society of Kenya okoni gichung' motegno kod lakteche ng'anyo madhi nyime. E oboke ma ochiw kod jakom mar riwruogno Dr. Louis Mashogu, gikoni nyaka piny owacho ketie tim ndiko lakteche mag interns chopo kare winjruok mane ochuoye kogno e higa mar 2017, alwora makare mar tich ne jochiw thieth kaachiel gi neno ni jopiny oyudo thieth makare. Ma biro e kinde ma jakom mar duol ma ochung' ne osara mag jotije piny owacho to nyono piny ni osara ma lakteche dwaro nok nyalre. 206,000 is actually the entry point. That is the pay of a doctor who has actually completed their internship per se. So it's then saying the fact that it happened in the past does not make it right. It is there for us to look at the constitution and say we are bound to look at affordability, fiscal sustainability. Juma manyien ng'anyo no biro bedo ma oriwo riwruoge ma ohewa bich mag thieth kendo biro bedo diriyo e juma e boma ma Nairobi. Judith Omondi,